Nyaka romo gi sigana mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye kawuono wamiyi tielo mar ariyo ma jaod bura machon ma Uriri Herman Odhiambo Omamba ne oreso jodak ma Kanyamkago e gedo mag daraja, sikunde kod kuonde thieth. Walter Nyambaga miyowa sigana. E mbaka, George Odhiambo Omamba miyowa lai mag dongruok mag Arman Odhiambo Omamba e dongruok mane mulo apaya to kod weche thieth kata osiptende. Ing'e ni Herman Odhiambo Omamba e ng'ama okwongo tiyo gi pes CDF mogero go kanisa. Ne po- ne- eh, eh, nokoni ah, kama gikeni kata ng'ato maka omaki nyaka ger hekalu. Mano okawo CDF moketo mogero kanisa moro e chunge ka. Kawuono Walter in wuod Nyatike. Kane idwa dhi limo jodala gi kia gi dalana ka, ok ochuno ni dok Migori. Ibiro ng'ado ka ting'ado kamoro Nothoro, ting'ado Ngito. Ongito no ne nie chuny Herman Odhiambo Mama. Ne nie chunye kabisa kabisa kabisa. Mane o make sure ni noketonwa daraja. Daraja mineno Ngito no. Ma kasto ikalo kidhi Thim Lich no. Omamba kane daraja no oseger noyweyo ni tho. Ka in kamoro ni Nyarago, daraja mineno Nyarago no, no make sure mane okelnwa. Osiptal ma koro county owegore piny miluongo ni Othoro ni. Othoro was in the heart of Herman Odhiambo Mamba. It's a big hospital ne nonyalo mobilize ne resources kabisa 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 kabisa. Othoro sub county hospital. Kamoro ni kani Nyamasare, mana kuni mana e vicinity ni. Nyamasare Omamba noweyo ka it was a first class hospital. Makata makata birth rates mane timore e osiptal ne ni malo kabisa. Omamba an achako wachako wuotho gi Omamba kwago siasa mana ka wawuotho ma gi tiendwa. Samoro ating'e gi ndika. Akete e ndiga mwaringo go kwa an adak Mdida, West Kanyamkago. Omamba be odak West Kanyamkago, odak Nyabinga. Koro ne wawuotho kanyakla. Koro sama nwago siasa, wawuotho awuotha kuom ji. Wabiro abira, wawuotho ga gi tiendwa. Ndiga no ne nyalo konyowa matin. To wawuotho gi tiendwa kwabiro dalani, wakonwa ji wawuoyo go. Kamano, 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 kamano. Ma to neno ni pesa mokelo lweny. Nikech wan ok wachul pesa. Wan igolo mana riekoni kaka ibiro rito piny koyieri. To pesa mimiyo ng'ato ne onge. Sirikal koro miya tich. Asebedo dala sana bang' skul. Koro ka giyie to gimiya tich. Okoni siasa margi nie remo. Ing'e ni ruoth wuoyo gi Jeremaya. To kono Jeremaya ni Jeremaya bed abeda gi chir kendo gi jing'o nimar joga gi to in mane itelnegi. Walter nyaka ichak wuotho, isewuotho e piny. Iseromo gi Jeremaya? So, wan ma koro ruoth wuoyo kodwa ni mondo wabed abeda gi chir. Nitie gik mang'eny ahinya manyalo gombo mondo atim ne jothurwa ma Uriri constituency ma the heart chunya nyalo gombo to ringruok nyal. So kaka ng'ama bende nobedo gi Mheshimiwa Omamba, nitie gik mane aneno mondo chieng' moro ochopi. So osebedo through hawi mar Nyasaye ni jo North Kanyamkago ward. Actually North Kanyamkago ward ni chalo constituency is the second largest in the county. Ma onge kama nyalo chope ma kiwacho ni Omamba to ng'ato ng'iyo ni mano ng'a. Nowenewa nying makare. To kata an Julius Omamba ma wuode agombo ni chieng' moro achiel kech gombo mara chieng' moro ni ata gombo mara ni chieng' moro abed gavana ma gavana ma Migori. Mano e gombo mara ni chieng' moro ati abed gavana ma Migori. To gima gombo e ngimana ni kaka jaduong' notiyo ne jo Uricha. Gik kamoro amora midhiye iyudo ka nyinge nitiere. To en gik moko nok ondike nyinge ni, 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 ni opened by Omamba. Ah, ah. Gigi ni onyalo gero to owuok odhi adhiya. To koro agombo ni ambe agombo ni, ni kata ma leaders wa makawo kare makawo kar jaduong' Omamba legacy manoweyo cha jok odhi mbele odhi go mbele. Kata kamano, Aman ne jadoho e kendo nyithinde pako kit kaka wuoro mane wuon margi ne chalo. E kinde ma pi wang' moko to mol kaluwore kod onge mare. Maneno gi wang'a to aneno jaduong' kaka father, kaka ng'a babana, kaka ng'ama janyuolna manyalo luongo ni baba kopogore gi weche mag siasa. Jaduong' was a man who could do a lot in terms of mixing family, lakini nodwaro japiny sana. Machiemo wapenjo jaduong' Omamba to baba baba to kare kata dalani ka dalani ma koro wadake kani kata gate ok ikete to ni he gate mane eh japiny ok chiel ne gate irwake japiny biro omiyo dala wanyisi ni for the longest time we never had a gate miketo aketa ni. Jaduong' ne thoro dich kabisa e wechene mag siasa kendo but no make ga time gi family kendo kanoduogo to okawo thuolo matin mondo wabed kode kendo ogonwa mbaka kaka piny ringo kendo we really enjoy no nong'eyo balance time mar jopiny gi time ne mar family mare. Jaduong' ne thoro chopo lwete ne thoro chopo e chandruok kata e dwach jopiny kata jok mane chiegni kode kata jok mane support kata jok mane samoro ok support. Mano koro ibudho godong' war gi Joseph e Kale.